betiyo ene yo mayot nikech koro komi scholarship ni idhi kawuono apenjie ka idwa dhi kata East London ni idwa dhi somo ipani nyalo kawi pesa di kise para ni en London to iketo mana million iwacho gik madhi 4.5 million to jedi manyalo afford somo machalo kamano but wate wadwaro somo maber certificate minyalo donjogo kumoro to kendo iwinjo ka certificate no en certificate moluor motegno matiyo koro yudo ka be familia mang'eny ok onyal tero nyithindwa kendo London kata US koro UNICAF gima UNICAF timo waseketo riwruok gi organizations mang'eny koro kelo scholarships gi to make it very easy for jael mondo yud scholarship osoma ka en citizen kae oendelea timo tije ma kawaida ka en gi familia ne nyalo dok ir familia ne godhiambo nyalo ng'iyo nyithinde seche moko kata king'iyo kata Nairobi kae kana poka ni asome mbalariany ma East London to in kae isomo online koro kisomo online inyalo timo gigi te to seche moko kata king'iyo ki bod giwuok kae midhi ibede class kumoro godhiambo iwacho jam naneno kaka jinyoro ne yuagore ka Tich Abich koth nochwe matin kamae to weche nokethore Nairobi kae jino chope ute saa 7 koro king'iyo gigo te ang' itimo sadi michaki bi e studio ka mitim tiji makinje ndi chaki wuog idhi ng'i nyithindi ng'i isafiri imbete be idwaro dhi timo gige ni achiel ariyo irom go siepe familia gik machalo kamano koro somo ma UNICAF kelo ni ok wakel scholarship kende wariwore gi universities mondo omi jo Kenya jo Africa te but sana koro kaka wan gi office Kenya kae koro jo Kenya te wang'iyo ka kila ng'ato ing'eni nitie statement moro ma ji wacho gani education is not a privilege, it is a right. Okoningo bedni nitie gimora mora manyalo miyo jael ok dhi school lakini mano ok reality ground reality ni otek koro kisekelo scholarships gi bedo mayot nikech an gi university mbalariany manyalo